kanisa tawacho ni pinyni nitiere mwandu madongo, pinyni nitiere joma nigi pesa, pinyni nitiere jomomew, pinyni nitiere gold, pinyni nitiere gik malich. To mwandu ma Nyasaye nigo e pinyni, ma Kristo nigo, moduogo omo, en joge. Maandiko wacho e kitabu e kitabu mar jo e kitabu mar rapar mar chik ni migap Jehova en joge to Israel mwandune manolwarne kuom ombulu. Migawo ma Nyasaye nigo en joge. Mano e migape. Piny osekawo kore. Ombulu olwar ne ruoth to joge emoyudo. Kod mane mane omiye kuom poko mar ombulu. Ombulu mane olwarne nolwarne kuom joge. Emomiyo mor e polo konenogi. Kendo gin ok ochandre kodgi. Jogego nodwaro ka ok omanyo certificate kuomgi. Jopiny ni yiero gi certificate. Ipenjo ni to in ni gik e klas adi? Kel ane barupeni. Polo noyiero ji ka onge certificate. Ng'ama biro kanyo kata ng'ama ofuwo. Isaya nokoro chon moko ni yorno kata ng'ama ofuwo ka wuothe ok nolal. Joma nowuotho e yorno noluongi ni joma Nyasaye osewaro. Gin joma ruoth otelonegi. Ma nomi ng'wono, joma okechi, joma Nyasaye odewo. Gin e joma nomi ng'wono mondo odhi owuoth e yorno. Ndiko wacho kuomgi ni gin joma Nyasaye noyiero to nong'eyogi chon. Nowalogi ka piny podi kendo noseyierogi. Nowalogi chon kong'eyo nobiro warogi. Amen. Amen. Migap Jehova en joge ma nowaro. Magi e mwandune ma en go. Gimomiyo nyaka wuog e kanisa apiela mondo kik kanisa ochal kod piny. Waweuru wito gima ne wayudo. Waweuru wito girwa mosekonyowa. Ma e gima osekwang'o kodwa. Momiyo nyaka joma nongimagi obeto marach, Nyasaye oseduoko. Ne wawach ang'o kawuono ka waduogo e dala Nyaroloo? Ka Margaret ma Nyaroloo obedo kodwa piny. Dhako mane jachien omiyo wawinjo siboi. Kone mane gichokore kanyo giwuok kanyo no to Nyaroloo ero koro tho bang'e. Ong'ero koro tho bang'gi. Dhako koro bede mangima ka girgino en Nyasaye. Wach mane miyo chiemo tamowa ka wawuotho e wang'ayo to pi wang'wa chwer. Wakone Nyasaye, akinyi ma nyakwar obila to kik iwe odhi e piny jomotho. Kata ka en tho manego ji Nyasaye, Oh, to geng'ne akinyi dhoranga jomotho. Kochopo kuro to mondo kwere ni in ok wadwari ka dogi. Nyasaye ma jang'wono ma jakech momiyo higa oluoro. Waduogo kendo e higa machal gi higa mane wabet e dalani. Ka wan kod akinyi ma nyarolo ngima, obedo piny wanitiere kod obudho injili dalane. Nyasach ono moduogo higani notim gimoro manyien mopogore kod gik mosetimore. Agone Nyasaye erokamano. Kik wawit gima ne wayudo ma wiwa wil kod hera mane wawuok godo piny. Herano ema ne miyo ka ng'ato winjo ni nigi pek moro to jolweny owuok ka ng'ato ka ng'ato ringo wadhi chodhe. Donge ji ne tamore nyaka ka ng'ato odonjo e wuon. Titamruok ni ng'ane ok wadhi wadong' ni wawe e wuon. Ji ne dhi ka ji okalakgi. Idwa ni ogol ng'ama jachien omako. Ere ng'ama ne iweyo e dier ji? Ng'ama okelo kedhruok e kindwa ne ng'ane ni? Ng'ama pogo joma noherore mane wuotho gi herane? Joma ne koromo to gore mana goko to ji mosore gi ng'wono gi kwe maber. To pi wang'wa mar ng'wono mar kwe mar mirembe ne wuok e pi wang'wa ka ng'ato ka ng'ato winjo ka wadgi oting'o e chunye. Ere ng'ama ne nyalo go siboyi ka gima rach timore ne od wadgi? Ng'ama oloko chuny ji ni ng'ane ng'a? Ni jolweny moko dhi neno wadgi ka nie masira kendo wadgi nie pek malich malich ma ji te ywak kendo ji gin be gidhi ywage to kama gibede piny gin gigudore to gigo mbaka gikono nyale nyale kabisa nyo orudore ahinya dier nyale to gin be gidhi bet kanyo ni gin jolweny wadgi gidhi jiwe To kama gibet e pinyno gigo koko kendo giting'o dwol gikono onyale kabisa. Onyale. Ng'ama wacho nonyalo wadgi ni en en wadgi jali. En en wadgi. Jachien muko gimoro e dierwa jo Nyasaye. To koyienge kanisa the way miyienge godo ni be wadhi bedo matek ma wanakal lwenje manitie. Nikech sani korka wachomo lweny mar Armageddon mapok ochopo. To joma thuondi mane iko ni iko ne lweny mar Armageddon mondo ng'ato ka ng'ato oikre. Mae kama koro lweny dhi bede makech. Lweny mager ma jachien owuok piny ka kedo gi kanisa bar. Ka jolweny osepogore kendgi ma ji chunygi odoko mang'ich kama ma koro ji odhil. Ma chuny mar dwaro Nyasaye be koro obedo maonge. Hey. Agone Nyasaye erokamano. Wadhi chopo e lweny ka wan marach jowete. Kawuono wuoro ne owuoyo ka gotieno to awinjo ka chuny obedo malit. Akona adier jachien dwokowa e ndalo mag Israel nene. Ma gige lweny odong' ipako e piny ruodh wasikwa. Odong' nyaka kawuono mwawuoyo ni en ji odok e sikul nikech sirkal ogolo chik ni ka ng'ato onge gi theology certificate mar theology to ok onyal bedo jayalo. Donge gik lweny odok ipako ka wasigu. Gig lweny oduok ipako ka wasigu. Wasigu ok nyal miyi mabith madhi loye. Omiyi mong'e ni ok dhi loye. Omiyi madik mong'e ni ok dhi chuoye. Emomiyo yawuoyi kosea kuro to sombgi ema koro gisungo. Nying ma gin go ema koro mitnegi ka giluongore godo. An an dokta ng'ane. An an kia an ng'ama kama. An an kia ng'ama kama. Magi e gik ma koro chandogi, magi e gik ma koro mitnegi. To teko Nyasaye mane choro jochiende, mane miyo neno wuok e dier joma to lal. Teko Nyasaye mane choro jochiende to koro onge. Ng'ama ywak ma wacho kata ni yawa, girwa mane nitiere mane ngima mane bith mane chuo jochiende koro lal. Onge ng'ama gino chando. Nyaro yo ne uchalo nade ndalo mane un e gweng'ni? Kata e kinde ma koro Nyasaye kelo achieng' ma nyaro jejo ma nyathiwa nie dieru. Ma koro iwaro achieng' ka jonabi obiro e gweng'ni. Kiyalo wach Nyasaye ka dan ma urugutu gini nitie ma jabasi. Iyalo injili mar gonyo mar jomotwe. Injili ma norado gi nyathiwa ni ka masira opong'o chunye ka tho be osedonjo e ode. Moneno kodong' e piny kogelo ka mochalo yugi. Mochalo takataka. Nyathiwa mane waneno wich kuot kuome kiiko chwore. Ka dhako moro ochung' timo neno mar aibu mar wich kuot. Amen. Amina. Nyasaye nodhi kanye? Mane paro mon molewo to paro joma chandore to paro joma odiwo mag gweng'. Ang'o motimore e dierwa? Ang'o motimore e dierwa ma joma donjo donjo mana ka ng'ich ng'ich? Ma joma lokore lokore mana ka yom yom to gibiro mana ka gin joma yom yom ma yom yom ni. Ang'o mowilo teko mar girwa mane nitie mane lwar kuom ng'ato ka sitima? To kogore kuome to en owinjo ka tekono chande. Ang'o motimore e kindwa johera? Muma wacho niya, To par ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. Agombo nawuo kama endi e lis ma jalego ka un e chokruok. Ka Nyasaye oketo joma nowinjo warruok obedo piny, mong'eyo teko Nyasaye gi gima ne teko notimo. Nyamilambo be inyalo paro Nyasachwa mane wabedo godo e dhoranga odhiambo wuon abuor. Ka wabet e tie yien, e tie bongu mang'ongo. Nyasaye mane choko Nyasach pi wang' mane ji wuotho godo gi chuny maler. Kaka Nyasaye no ne chalo. Nyasaye mager gi jachien. Mane ok osiep Satan. Nyasaye mane ger gi Satan, mane ok osiep jachien. Nyasaye mane iwuotho godo e ler mar chuny. Mane ji oherore godo ma ng'ato ka ng'ato winjo kodembo wadgi e chunye. Ng'ama ne nyalo pogo ji ne ng'a? Ma ok e girwa mane wan go. Gimoro timore. To ndiko wacho niya wuon wuor. To paruru ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. Parieuru ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. Ne utimo kinda kudhil e kudhil e lweny mager kendo e kendo jomoko none ka joma ourore. E ndalo ma wadonjo ka, ka wayalo kaka wan go mwanda, ma wuod Ojwang' ma jakauma. Nyasaye moro ne waneno e divison ni mane ochoko divison ni gi lwete. Ma ka wan gi riwo ni wapango riwo ji dhi Nazareth to ang' wachiko lamo midonjo e wuok tich. To waneno ka jolweny odonjo e lamo. Divison te ng'ama ne ok odonjo e lamo wamiyo ji thuolo chakre wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen en odonjo mogik. Joma nolewo mane ok oyudo thuolo e donjo wuok tich. Biro kariyore to ka gichopo tich ang'wen gidonjo godhiambo to dhano lamo Nyasaye. Chieng' Saturday gokinyi ji ogonyo wuok e lamo timadho chai to ji luokore timadho chai to wago kambi e dalano to odhiambo saa aboro chokruok ochakore. Ka gik otieno en chokruok to ka kiny gik kiny to ji lamo Nyasaye to en chokruok. Ne onge joma ywak ni ting'o e owa. Ne onge. E higano be ne wabet maonge ng'ama waiko. To ka ji owuok ma ji oa e ng'wono mar mise mane giyudo, ma chunygi odok e nindo, ma ji odok e mbaka, ma ji odok e kuodhruok, ma ji odok e ywaruok, ma ji wang'gi oneno din to giwe neno Yesu ma nochokogi, ma ji koro yalo din ka gima en e Yesu mabiro waro ji. Din be noduogi. Eh, din be noduogo kawo jogi adier. Din be ochiko naduogo kawo joga mapiyo. En din mane mondiki nyinge e Muma naduogo kawo joga mapiyo? Din mane mondiko naduogo omo joga piyo? Dobed adwen koso Catholic? Koso en roho koso lady? Dobed power koso duond warruok koso en mano banjo wani? Koso dobed ni en din mane mochiko naduogo omo joga piyo? Ang'o momiyo wang'wa weneno jal maduogo to waneno gima rumo? Donge geni din to rumo to Yesu to wacho noduogo. Ruoth okoni en oduogo to din to rumo. Din to rumo kendo tekone nyalo dok chien. Nguvu mane en godo nyalo rumo, nyalo duono. To Yesu to chiko naduogo. To aduogo omo joga. Jogego gin ng'a? Gileme din mane? Gin kanye? En kanisa mane ma joruoth nitie moduogo omo? Din mane ma joge lilo nitie mondo wariwre wadhi walem kanyo? Nikech kanye monego yudwa? Kama ruoth duogo ome jogeno. Mane din monego dhi yudwa kwaleme? En mane? Wadhiye. Paruru ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. To paruru ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. Akoth ma Jasigoti ka uwuok e piny Kodera ka uchomo Kagan. Ilowo injili e dala dala di kama wuod chieng'. Ndalono ji ne ji okia nyinge. Ji nong'eyo dwaro ni wadhi e injili. Iyalo Yesu jaber, oyugi wuod othim gini ma jakamenya. Iyalo injili ka gin godongo ma wuod auch ma janyakach. Injili oyalo e piny Kagan thurwa ka. Iwuoyo kuom Yesu jaber. To mondo wuok kuonde kuonde, ji oweyo kanisnigi gi dindegi, ji odhi rado gi ng'ama iyalo, ma en wuon warruok. Kamano. Ng'ama chielo kanisa ni ng'ani ng'a? Ng'ama oiro kanisa kamani, ma ng'a? Ng'ama duokowa e fuwo mane waaye ni ng'ani ng'a? Ng'ama golo chuny mane wadwang'o mar dwaro Nyasaye ni ng'ani ng'a? Maduokowa e jela mar din ma dinde notweyowa. Mano okonwa ni in ka in ja Katholik ok iriwri gi din moro. Opuonjwa moywe itwa ni in ka in ja SDA ok riwri gi dinde mamoko. Ni puonj mag dindewa mag SDA ok riwre gi puonj mag dinde mamoko. Kendo system mar SDA ok ring machal gi din moro amora. Mae to jela mag dindewa notweyowa ma koro ok wasud kamoro. Ng'ama golowa kosewarwa duokowa e twech mar jela mar din ni ng'ani ng'a? Paruru ndalo machon ka chunyu nonwang'o ler. Ne udhil e piemruok mager ka ukedo gi Nudhil e lweny mager kendo matek. Ne uyie kuom lwenje mager kendo matek. Kinde moko nudoko ka joma ourore. Ndalo moro ne uchalo joma ourore. Ne uchalo joma ourore. Injili mano miyo mon moko lor e kitendnigi ka giweyo ne jonabi mondo odhi onindie ma gidok gidolore e jikon gi dwen. Oweyo ot mondo jonabi onindie. Mon moko norwako ruoth ka utgi oyiech ka chwer ka onge kar bet maber. To japuonj ne giyie mondo girwak ruoth obed wendogi. Ndalo moko nudoko ka joma owuondore e nyim ji kiyanyou kendo kisandou. Ne uneno masira kod wich kuot gachaya. Agone Nyasaye erokamano. Amina. Ne wayie ka waramo mang'won kendo kata kane iyako gigewa ne wayie. Ne wan joma nodhil. Injili kamae mane mon chandore negi. Aparo chieng' moro kiyalo injili ka wan e piny Karachuonyo, e piny Karachuonyo ka Nyaluo. E dalo nama ma Wuod Amolo. An kende mayudora nyathi ma jayuth mane chokruok. Atiyo e chokruok ma katieko kaduogo. Aduogo ka aol ma ok anyal chokruok mana chaki wuok tich. To an nadonjo kanyo wuok tich mar juma mokalo cho. Nachako loso gik moko manie dalano katiye kenda. Itiye e dala ng'ato ka misumba. Itiyo ka misumba e dala ng'ato. Igero cho, igero baf, iloso kuonde ma ji biro ninde, imanyo kaka ji biro bet. In migero kiwanja mane igero gi yien e ndalono. Ikunyo buche mag kiwanja mitwe, mimanyo boke mibiro bol e wiye, mitim weche te ei dala, ilos kuonde te miwe ka yien ibaro. Ibaro yien e dala ng'ato e piny moro, to wang'i ok ne ni gino rach nikech en tich. Nudoko joma ourore. Ichalo raura e gwenge jomoko king'iyi. Kawuono ng'ama oketowa ng'ama riek ma kata tede chokruok ka dhako biro to koni an ok ated ne mon wetena to bedo piny. Kata mana luoko sande kiluongo dhako moro koni an ok ati ne mon wetena to ji obedo piny. Neye kawuono kaka ji riek. Neye kawuono kaka ji riek jo Nyasaye. Neye kaka ji riek kawuono. Joma ne rawurini mane tiyo, mane dak e miech ji. Jolamo mane winjo ka lamo runge mondo odhi odag e dala ng'ato kilamo Nyasaye nikech injili ochomo dala nokoni ok dang' wadhi wabed e dala nyang'ane kapok wapenjo Nyasaye wach. Owuok oweyo tijene oweyo ogandane kakethore e puodho. Odhi dak e dala dhako wadgi gilamo Nyasaye penjo Nyasaye wach. Ni ruoth mibiro e dalani. Ibiro mondo itim ang'o e dala mibire? Yaye. Ng'ama ogolowa e kama ne wantiere jo Nyasaye. Ng'ama ogolowa e kama ne wantie. Jolweny mane joywak mane jodwaro Nyasaye ni kanye? Mano omiyo tuo ok dag e dierwa, mano omiyo onge ng'ama tho e kindwa. Nyasaye mane timo gik madongo, mane waneno kochiero nyaka nyithindo mane jachien nego. Ng'ama golo Nyasaye nie kindwa, mamiyo waduogo e riekowa e parowa. Wa joma nowar ma nochoki me Ruoth nogolo agola ka Nyasaye omowa kuma bor. Wan ne wan ng'a gini? Dine wabed ji. Ne wan ji kanye? Ok Nyasaye nie mobedo tekowa. Ruoth emobedo tekowa emomiyo wachalo kama. Dine Ruoth onge dwa mako kanye? Agone Nyasaye erokamano. Apako ng'wono ni. Ubedo ka joma ourore e nyim ji. Wuon owuor ma injili ma kane wadhi wuod mama to kata ne ji mondo puonjo gokinyi wuod ma wan ne nindo tamowa e udi iyudi ka in isetelo e kiwanja iywak kuro ibet ka ji rito Nyasaye nikech ne neno ka in kuma bor ng'ama kawuono kelo chuny mare romo ni ad ng'a ndalo moro naneno ka wabet e chokruok moro iyalo wach Nyasaye malich to jomoko to chokore obet e ot ni gin gigo mana mbaka to Nyasaye midwaro e pap to giling' ok gibi manyo apenjou jowadwa ng'ama oherowa omaye tekowa mae girwa wan mae gima birowa ndalo mane wachandore kodu cha nyathi owuor ng'ama nong'eyo ni dini bed gi nyathi mabiro chopo e university ng'ama nong'eyo ni dala magi ma nyaro juka ne ng'ato nyalo wuok ema dhi e university ne en ng'a mane wawuotho kwalawo Nyasaye ka piny otamowa wawuotho gi tiendwa ma kata pesa miidho godo gari ji onge go ng'ama nong'eyo ni dala magi manyaro manyaro ojuka dipo ka ng'ato owuokie ma chieng' moro nyalo bedo ja university kawuono Nyasaye ma jang'wono obiro mondo nyithindo puonje dala mag reto dhako mane wuotho kalawo injili kodhier ere gima digolwa e mise mar ng'wono kod hera mane wayudo Kinde moko nudoko ka joma ourore e nyim ji. Ndalo moko nuchalo joma ourore e nyim ji. Kiyanyou. Iyanyou. Kendo kisandou. Isandou. Ok mano kende. Ok mano kende. Margaret. To nuriworu kod joma itimonegi kamano. Kipari ayany mane owiti ma chwori yanyi godo ka jonabi obiro dalani. Ka jonabi orawo iri. Ayany mane owete ma chwori yanyo godo jonabi ka jonabi orawo iri e piny Oyugis. Koneno ni jogo joma obiro tieko mana chiembe. Dine jonabi we rawo dalani, mane jonabi we rawo e odi, dikoro in kanye merwa? Dikoro in kure? Dine tie jonabi go ng'adre mondo giwe biro, dikoro in kanye? Owete mane riembogi to nosetho. Iyi to we yie chuny lweny mang'ongo, dikoro in kure? Noyudi kanye? Ok mana tie jonabi ma jorawogo emomiyo koro pod oyudi ka intie. Erokamano ne Nyasaye. Mae Nyasach dala Ganyango. Nyasaye ma orono mondo omaki nyithindwa. To kuonde ma gintiere ratego mondo oumgi. Gimeba ni Nyasaye ma jamuomre. Mae Nyasach dala gi Lili. Nyasaye no mondo obinegi. Nyasache dala gi boy. Ma Nyasache gi maki, Nyasaye mobiro dala gi. Nyasache gi Morin, Nyasaye nobiro. Ma Nyasache gi Bethu. Ma Nyasach gi rit, Nyasaye obiro dalagi. Nyasaye ma jachok ji ma jaum ji e buombe no. Oum dalani e buombe nikech ne iyie rwake. Kik wawit hera mane wan go. Kanye madwa ni wagige jalweny dhi ane. Nimar nubedo e chandruok. Nubedo e chandruok. Kod joma otwe. Gi joma notwe. Kendo nuyie mamor mondo oyak. Kata ni idhi e dala ng'ama odhier tiwinjo kihere. Ode mar lum machwerno ema iyie bete kode. Ode matin modiyoreno ema iyie bete kode. Kata jirande gin gi ot maduong'. Od jirani no ok chandi nikech mae osiepni. Mae ng'ama uherorugo. Mae ng'ama ruoth oriwugo. Kidhi lime to kata iyudo ka ode tin. Okoth ma wuod ng'on wadalore godo e ot matin mar simba ka koth chwe. Ka injili odonjo e od Nyasego madhako, Sitela, manyaro bar ma nyakwar Nyogutu. Dhako mane orwako injili e dala Jokang'on. Momiyo kawuono koro iyalo warruok e dhorangano. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Ratego ma jachung' gi ji, ma jamak lwet ji. Nyasache ma nodwaro ma nogolo koth machuore e kom. To manyo koth machuore e ndawa. Ogole e bayo mane iduogo godo e ot sa aboro otieno. Nyasaye ma jateko ma jalos ji. Ng'ama nong'eyo wuod ng'ono ni dinibed kama. Ng'ama nong'eyo ni dinibed e hema mar joma ler. Injili e obiro ka iyalo Yesu ratego. Mae wach munyalo dokie, mupar mise mag weche mane uwuoke. Mikoni chunya ok onego ibed piny mirom mitim mema. Wechalo gi jomilemo go. Kamano. Kendo warwako chuny jodongo mane iyudo ka leme dulni. Ka samoro moko nok ong'eyo kuma gidwa dhi. Odi pod nigi kuma onego itere. Yes. Yawagi nikech nitiere nyithindi toki. Sam biro. Idwaro ng'igi yo ma gibiro luwo. Kik iwuoth gi bed gi nyithindo madara motamore luongo warruok to ne inyuologi kowari. Mago fuwo ma ok wachak waleme. Oyuma ma ok wawuogo. Ni nyithindo mane inyuolo kowari ka in e warruogni otimo bara motamo wagi. Afadhali mano ibiro godo kosewari. Mano obiro godo kapok owari. Ber. Waonge go gi wach. Ikoni maga gi eki to tamo wang'a nikech gin ne abiro kodgi kosewara. To mane inyuolo mane itweyo gi leso kilawo godo chokruok ka. Ni koro kotimo baro dhi madho kongi mane madho. Fuwo. Mago ok wawuoye. Ok wawuoye. Injili loso ji. Injili loso ji. Injili loso gik mokethore. Injili manyo kuonde manowe. Injili puro mier manodong' gwoda. Injili loso kuonde manonindo sino. Injili ema loso mier. Injili ema kelo dwoko. Wabiro jalweny. Nimar nubed e chandruok kod joma otwe, Hey! kendo nuyie mamor mondo oyakgi ubende. Injili ni yaka yaka kata ka ne gibiro to ni chama chama. Kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo Ne wang'eyo mwandu maber mane wan godo moloyo moa kuom Kristo. Wadhi. Emomiyo kik uwe chir maru. Kanye madwaro ni emomiyo jo Nyasaye kik uwit chir maru. Man gi pok maduong'. Chirno ne nigi pok maduong' nyalo lowo. Mae chir mane ichungo e piny Oyugis kidagi matek. Mikoni kata kiriemba kigola bucha to wadog dala. Adhi apur lowo to abed janeno mar wuoth. Atim tije madongo. Sama ni iduogo kia e piny Oyugis kiduogo dala. Nyasaye nitie mane idwaro gi chunyi te mane iwuothogo. Mane waneno kilamo e dierwa kae ni kimanyo kendo iwuothone. Nyasaye ne ema wacho ni kik iwit chir mane in go. Mondo idog e yom yom mar luoro mar bwok. Nomako jolemo kawuono momiyo luoro gimoro amora. Nyasachwa ema pilowa. Nyasachwa ema odak kodwa. En emomiyo wan gi gik ma wan go. Ka dine onge en gima ne waneno onge. Kane wasigu osepamo gik maber e lwetwa ma wadong' gi lwetwa nono. Ang'o ma dine wamako? Nyasaye nowacho ni emomiyo kik uwit chir ma un go. Emomiyo kik uwe chir maru un go. Kik uwit chir maru. Kik uwe chir maru man gi pok maduong'. Chir no nigi pok maduong' wuon owuon. Wan gi gima wabiro nwang'o bang' chirno. Kinda ema onego ubedgo. To kinda ema onego kanisa bedgo. Mondo utim gima Nyasaye dwaro. Wadong' e hera ma Ruoth nowachonwa cha. Japuonj owacho na an kodi gi wach. Iseweyo hera mane iwera godo mokwongo. To koro par kuom yaye kipodho. Wachiel gigo modong' machiegni tho. Nikech ka ok itimo kamano. kamano to abiro biro mondo agol tachi kare. Kapok japuonj ogolo taya, johera, wateg gik modong' e iwa machiegni tho. Ikoni kindana mane imiya lawo godo chokruok. Nyathi lamo mane utiyo godo e miech ji ka gima un wasumbini. Kik iwit chir mane in godo. Wan ne wayie dawore ka watiyo. Ne watiyo e miech ji ka gima wan wasumbini. Ichandori e dala ng'ato ka gima in misumba joma riek. Kawuono wacho ni an ok achak apadra ka ng'ato. Ne gin ne giweyo yie mane gipadre. Wan be watiyo ne Nyasaye. Wageno gik ma Ruoth biro chulowa. Wageno gima Nyasaye biro kelo kuomwa. Mae wach machando chunya min Omondi. Ni to Nyasachwa odhi kure? Dirwa mane wadwaro dhinwa kanyo johera. Dirwa mane wawuotho godo dhinwa kure? Haleluya.